Wach ma hinyo chuny ahinya. Kwa dhi mbele ni tend kaunti ma Mombasa dhi nyime kod kawo pach jopiny kotenore kod bajet manyocha gilieko mar siling bilion 15.4 mageto hik omenda mar 2024 nyaka 2025. E romo mane obagi e kar od bura ma Nyali, Mombasa, achiel kuom weche mane onyiedhore oko en ni tend kaunti pok ne oketo tenge omenda masiro mine mapiro nyithindo matindo ma jonyuolgi dich omako kamoro. Jofwambo marwa George Aoko miyowa ler mar wachni. Romo mar kawo pach jopiny ewi bajet molieki gi tend kaunti ma Mombasa mar higa 2024-2025 ne obagi e ward ma Kazandani manie od bura ma Nyali, Mombasa. Kae, jopiny ne ogolo paro mopogore kotenore kod bajet no mar shillings bilion 15.46 molieki gi tend kaunti no. Kata kamano, achiel kuom weche mane onyiedhore en ni kata obedo ni kaunti ma Mombasa ni kod jopidi mohewo 2,200 mapidho nyithindo mohewo 9,400, onge bajet magetogi kata matin. Unapata hata kukula kwenyewe amekuletea mtoto Pampers ni moja. Kama wewe mama mlezi utafanya namna gani? Inabidi na sisi tuanze kujinyima, tusaidie huyu mama yuko hapa nje. Kuna watu wanapitia changamoto, lakini serikali yetu haijaelewa hiyo jambo. Kuna hata kukula kwao ni shida, shule ni shida. Kuanzia 6 mpaka 7 mtu anakupatia shilingi 100 hapo, umemlisha mtoto, umemuosha, umetumia daipa zako, na amesema hana, anakupa shilingi 100 na wewe unasema basi kama hii ndio nayo, haina neno. Minegi koni gisebedo ka gikawo ting' mapek mag jonyuol ma bende samoro ringo lal wegi kod nyithindo ka gidhi e dwar mopogore. Kwan maduong' mag jogo maringo nyithindgi gikoni gin nyiri manyuol kapod tindo ma thothgi goyo ohala mar uso dendgi e kuonde tongona. Msichana anakuambia mi naenda kwa hustle, na kwa vile mimi ni mzazi sitaki kujua anaenda kwa hustle namna gani. Aniambia mama, baki na mtoto. Wengine tumeachiwa watoto kabisa. Sasa kuna wale wananiletea mchana na kuna wale wananiletea usiku. Sasa yule wa usiku ukilala na yeye anakupatia shilingi 50 na wewe umeelewana ni 100, anakupatia 50 na ndio yeye amesema mimi hiyo ndio leo nimepata. Anachukua mtoto anaenda. Sasa saa ile atapata kama kimia ndio atakuletea 100 ndio hii, lakini most ni hiyo 50 bob. Na saa hiyo amemlisha mtoto, amekuja saa 2, mtoto amekunywa uji, akumsafi, mama anachukua anaenda zake. Hawa Njenga matiyo kod riwruok midendo ni Nature First mageto jopidigo koni midhiero bedo ni mar onge kwan moyiedhi mag nyithindo monego japidi bed godo. Tuliangalia na tukapata angalau mama mlezi mmoja anaangalia watoto 4, lakini ile ilikuwa tu on average. Maanake kuna wengine wanaweza angalia hata watoto zaidi ya 10, zaidi ya 20. Maanake kuna mambo mengine hauwezi kuyapima sana sana ikija kwa wakati ya kuangalia idadi ya watoto wangapi ambao wanaweza kaa katika nyumba ya mtu. Tuna wasichana wetu sasa hivi wamejitolea, msichana amepandikwa mimba kule. Msichana yule ajui mtoto ampeleke wapi. Wengine wanakuja wanatuambia nilikuwa hii mimba niitoe, lakini sasa imeshindikana. Tunawasaidia mawazo, tunawasaidia kielimu, kiakili, na tumesaidia watoto mpaka sasa hivi wengine wamefika form 4, wengine sasa hivi wameenda university. Apisa maduong' e migawo mar pur kod riwruoge mag saga e kaunti ma Mombasa manotelo ne chenro no koni gibiro chwalo paro ma kamago e nyim kamati moyiedhi mar bajet. Na wao wamekuwa na ombi kwamba waweze kujengewa child care center moja ili wote waweze kuwa mahali hapo na watoto wote wa katika hiyo miaka hiyo ambao hawajaingia shule. Kuna watu hata saa hii tunaongea wapo wameniachia watoto na wamepotea. Kama saa hii nina kijana wa form 3, nina mwingine mtoto wa kizungu nakaa naye, mamake aliendanga, yani anakupea namba kama 2. Sasa unapiga hii yake ni mteja, aliyokuachia pia ni mteja. Kwan jogo mane oyuoro e romono kata kamano ne ni piny kipimo kod kinde mosekalo. Anyalo wacho ni kata in kibiro ineno kaka joma obiro kawuono tin, odni pong'a e participation. Kawuono ineno ka ji tin nikech ji neno ga ni gibiro abira to ok gitim. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.